#. Raila Odinga malaro lemo mar jakom duol mar riwruog pinje Afrika owacho ni pinje go nitiere koda nyalo mar bero chal margi kaluwore koda mwandu ma e bwo lowo ma gintiere godo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, Odinga omedo jiwo kenge mobiro keto kaka bero lwasi mar ohala, keto mise mag nyayo kwe kod bero thieth ne oganda Afrika. Odiochieng' achiel tok yango gigo mochano timo, ponono ni oyiere kaka jakom mar duol mar riwruoge pinje Afrika, Raila Odinga notwak kod jofwambo komedo jiwo kenge mobiro keto mar chwalo dongruok mar Afrika. Koloso, Odinga owacho ni pinje Afrika okwa kod midhiero mathoth kaka nok mar arita kod koso thieth makare, kendo nyaka keto kenge manyalo konyo tieko midhiero go. Chal mabiro chwalo Afrika e rang'iny mamalo. Osingo mar neno ni riwruoge mopogore mag pinje Afrika kaka riwruog pinje Afrika maimbo e weche mag ohala ECOWAS, kaachiel kod mano mar pinje Afrika maugwe kod milambo COMESA e kind mamoko obedo gi winjruok makare manyalo konyo chwalo chenro mag AUC. Chenro go oting'o bero wang' apaya matudo pinje Afrika, gino mabiro konyo bero lwasi mar ohala. Start first with the regional unions, and then this should become the building blocks of regional, call them RECs, the East African Community. Then you have the SADC, you have the ECOWAS, you have the Central African Union, then you have got the Maghreb Union. These are the building blocks of United Africa. So here, AU has, since it was informed, done, I could say, a commendable work of trying to bring these African countries together. E kindego, omedo ni rowere owinjore oyud puonj makare ewi kaka ginyalo loso yuto margi, mar ni thoth rowere wuok Afrika ka dhi e pinje maoko nikech nok mar tich. Puonj makama owacho ni biro konyo tieko timbe mag njore kaka tiyo gi yedhe mamero ji e kind rowere. The youth, as I've been saying, can be a blessing or a curse. A curse if this youth is not empowered, if they're not given opportunities to acquire knowledge so that they can be productive. They become a drag to the society. They become drug addicts, delinquents, criminals. But if they are empowered with requisite skills and knowledge, then they become a source for wealth creation in the society. Kaluwore gi ma, okwayo jotend pinje maoko mondo tii kanyachiel gi jotend pinje Afrika mar keto alwora makare mar tich ne rowere. African youth, almost in every other month you hear, are drowning in the Mediterranean, trying to reach greener pastures in Europe. And that's the reason why we are telling Europeans to work with us, rather than working against us, to work with us so that we can be able to create an enabling environment where these youth will not have a need to leave Africa to go to Europe. Kopogore gi mano, Odinga bende osingo keto kenge makare mar bero pur kaka achiel kuom yore mag tieko kech makinde ka kinde, keto mise mag nyayo kwe e kind pinje mag Afrika, kaachiel kod bero chal mar kor lwasi. Kom mar jatend riwruog pinje Afrika oywayo ji adek mamoko moting'o Anil Jayan mar Mauritius, Mahamud Ali Yosu mar piny Djibouti, kaachiel kod Richard Randramandriato mar piny Madagascar. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jatend